moni tap kotangi tidhi mapiyo piyo. To un kaka koro jotelo ma pacho ka, un to tiju sie dhi bedo ang'o? Be nitiere tiju e wachni koso koro un? Tijwa ng'eny actually. Mokwongo en lemo nikech jakom gi ode osemiyo jo Kenya gimoro amora ma gin go. Kineno ka jatelo ma e pinyu osekawo higni 8 e jela. Magi gik momiyo Mandela ne en ng'ano endo ma pinye noluoro because Mandela nokawo higni 27 e jela. Kichaka ng'iyo kata kidak kodu ni samoro kana ni Trevor ichiew ni birthday ni ochopo. To birthday ochopo to baba uonge. Mama u ema samoro nitie mama be samoro ilawo gi gogol mama mondo mi kik obed kodu maber. Samoro idhi somo kata wuono mo to report card onge dweche gi higni ma familia no osedhi. Koro the first thing nyaka watim ne familia no en ni nyaka walem negi nikech koro gidonje at the highest level of service. Gise serve the country, gise miyo pinywa ni endi gima ma gin go, koro gidhi miyo Africa. Ko namba achiel nyaka watim en nyaka walem negi mondo wabed dhano ma nigi chia ni maendi wuodwa mosegore ne pinywa kendo mosemiyowa maber modo nyalo. To korka kaka members of parliament kata jogo eko mantiere bunge ma jo piny bende kuom ng'uono gi gihera gi ka achiel koda geno mane gin go kodwa ne giyiero mondo wadhi chung' gi bunge. E bende bunge kanyo endo waseloso osiepe nikech wan gi different parliamentary caucuses mang'eny e kor Africa ka. Nitiere caucuses ma kata an be antie, mamoko nitie Zimbabwe, moko nitie South Africa, moko nitiere piny Dakar mana wacho, moko nitiere Egypt. Wan go osiepe ma wabedo go ma gin jo bunge ma kocha. To jo bunge go eko bende gin jogo eko ma ker ma kuonde go eko winjogi kendo gigo korgi mbaka gin jo siasa kuonde go eko. Koro wan osiepe ikech watiyo e bunge opogore caucus go eko. Watemo gone gi simbe wan bende mondo wanyisgi ni yawa jatendwa ochung' konye uru wuoyo gi president maru mondo konye mondo bug tiende lo mondo dhi. To nitiere bende ambassadors mwang'eyo kaka osiepe ma bende wawuoyo go ma jakom ong'eyo moko wan wang'eyo moko. Ambassador Kanal Dembo en masani ni head of secretariat madhi mbele ni endi en ng'ano endo ma osewuotho go ambassadors mang'eny. Koro ambassadors go bende watemo mondo wawuogo to moloyo mathin kuma bende nitiere ohala. Ne wadonja siasa ka endi kano kwa bile kano wadonja kaka an jo ohala motegno nitie sira moko mane go ohala motegno to no ko ohala e Kenya ka kende no go ohala e Afrika mangima. Koro nitie kata moko be notimo no go kana ma pinje ma oko ka America to pinje gi kite nigi tudruok e yore mopogore. To jo ohala go eko bende ong'eyo nikech gimbe ging'e ni ka piny otegno nitiere kwe piny kech achiel kuom ajenda ma jakom kelo kwe pinje mag Afrika mangima mondo kuonde go pod ji gore ma pod iyudo ka bund ni moche sawa mondo wa reduce jo ohala go eko be wawuoyo go mondo wuog jotendgi mondo mi gi ne kaka jakom mondo kaw kom ni. Okay, mano koro wang'iyo kaka koro jakom